Kiwacho quality assurance department, mokwongo nono bed gi budget ne, nikech en emorango quality, kaka quality dhi school, to bedo submerged under the department of sub county director of education. Koro iyudo ng'eng'ne in ionge control, nikech oro bed ni sama nitie diere mane watimo nonro, Sharon, ka wadhi skunde moko i Nyanza kucha, ne watimo kod UNESCO kod other agencies, ne wa visit school, iyudo ka school moro pok obedo visited higni 18, ok ja quality assurance pok onyono skundno. Koro gik matimre marichogi gidhi dhi mbele nikech onge ng'ama nyalo make sure ni gigi ok timre. Koro gini ema chandowa e gini. Gima iluongo ni school governance is a problem. Ae mibadhi ma wang' teko is a problem. Then sirikal bende ong'eyo maber no ok gikel ga pesa e school at the right time. Koro giwe jogi mondo olok ohala. Ae joma bende politicians, joma jopuonjgi e jogo kuchgi motegno. Koro ka gidwa anything mondo jogi obed accountable. Koro tabu mantie gin tabu kidienje mopogore. But our paro no sirikal ni kodwa bedo committed gi Kenyan child. Tadi girange wach somoni motegno, girange kaka pesa dhi e school, girange kaka pesa nitiyogo mondo nyathi Kenya okonyre and somo mar ja Kenya. Nikech today ng'ama onge pesa nyathine dhi e school. And CBC gima dhi bedo go malich, Sharon, and CBC en a heavy resource demand. Odwaro pesa ma modhuro. Kata kiny janyuol yudo nyathi oduogo, print na gini. Nyiewna ma. Nyiewna ma. So sami ok ichiwo pesa the right time. Ai idwa nyathi mowuok e gweng'wa Alego kacha, Papolengo School, ma pok oneno ga burette kata pipette. Idwa dhi timo STEM. Kidhi timo STEM i Malomba Primary School, nikech ok onyal dhi Alliance moluongi cha. So inequality dhi bedo widen nikech the other people dhi bedo condemned, nikech kidhi Mangu, cost mar uniform en 50,000 gi mattress gi everything in school, pok ichulo school fee. Kiriwo gigi te, nyiso ni ng'ama onge go ok dhi kamoro. And that's why you are saying no, education financing ok onego warang kaka pesa dhi school. Nyaka warang kaka pesa nitiyogo, nyaka warang to outcome mar pesa ni chal nade. To bende mana kele kata mana e penjo ma bende ang'e ni ibiro bedo kidwoko e kinde ma bende warwako wendo machielo, e kinde ma bende koro ogamba nawacho ni nosechiw kata mana capitation kapok nyithindo noyepo. Ang'e ni penjo mathoth ni penjo gi oganda ni to migawo mochung' ne weche mag somo.